makende nikech kata mana kaka iwacho ni king'iyo kata mana social media mbui mopogore opogore wang' jowi seneno kata mana Nyakalondo wasebedo kata mana kwatimo sigana terruok ne pi sex for fish sex for water koro omiyo kiny makawuono en mana jiwo mine kuonde mag tich ok nyaka ng'ato take advantage of you ni ok iteri kode mar mondo mi yud tich ok iyud kata mana chiemo e kinde mamoko taparo na achiedh nade maduong' ma bende un duto te to niyiero koda Damaris gi Judith ma bende lose en kotenre koda wach mano mara ka miyo osekonyore achiedh nade ma bende biro kode nikech en geno mara ni nitie tije mopogore opogore ma bende mine timo mana ka nusewacho nitiere ma ibro bede kichulo ka ng'ato dhi maternity to moko bende ok chul ka ng'ato dhi maternity aparo ni wachak gi achiedh nade maket kod mano ahinya bende gi kembe ma samoro onge kod mother's room kama miyo nyalo donje to press kata mana chak nikech wang'e ni samoro working hours bende opogore moko bende tiyo ma kuom seche mathoth donge wachak gi kanyo gi jip ma bende nyalo kona chiwo ne kembe mopogore opogore oko kacha. Erokamano Sharon, achiel kuom mago ma ijiwo kembe mondo tim ne jogo mamine en ni giket jogo mamine obed ni ginyalo access information mar kaka ginyalo medo tiegore. Wendo wadwa Judith owacho kaka gitiego jogo mantiere e blue economy. And apart from blue economy nitiere bende jogo mani e agribusiness pith gi pur. Iyudo ni e pith gi pur kata e blue economy en ohala ma jogo manigi investments madongo dongo machalo kaka yiedhi gin joma chuo to jogo matiyo tije man piny ka gin joma mine chwero rech kawe tere e chiro to koro pesa ma gin giyudo en mana pesa mathin to pesa ma jogo machuo yudo en pesa mang'eny to e wach mar chudo ka chudo gi kembe ne jogo manie maternity leave ibro yudo ni ng'ama miyo matiyo e tich machalo kamano otiyo tich michulo per day koro per day ni iyudo ni kowuok odhi for maternity leave nikech okonyore koduogo ok nyal chule pesa nikech pesa ne ikwano kalure gi kako donje tich tiyudo ni wach machalo kamano jogo manigi kembe bende okawo oketo e migepe maggi en kambi ma samoro timo manufacturing samoro be en kambi machiwo service moro but ochulo ng'ato kalure gi odiochieng' ma ng'ato donje tich koro ka ng'at miyo ni ok odonje tich nikech en gi nyathi matin kata en gi wach mar tero nyathi skul kata tero nyathi e osiptal tiyudo ni chieng'no en chieng' ma ok timre nade ok chule koro wakwayo ni mondo kembe especially jogo ma own small and micro enterprises gi adopt migepe mag sustainable development goals kata mana mago mag global compact makonyogi ni kata bedo ni gin ohendni matindo to ginyalo kawo okenge go monego bed ni gikawo mondo mi chudo ma gichulo godo minegi o include compensation mag ndalo ma minegi ok bi kata kotuo kata ka en ni orito nyathi ma nikech okonyore koro en maternity leave. Another thing en ni samoro miyo ni e tich to nyathi ok en gi ng'ato marito ne koro miyo mental status mar ng'ama miyo ni ok ni kare nikech oparo kaka nyathine owe chien kata ang' ka nyathi oa skul nyathi ang' ne bed gi ng'a koro nitiere ka kuonde ma wawacho ni jogo manigi offices kata jogo manigi ohendni kuonde ma mine tiye donge wanyalo bedo gi gimoro miluongo ni creche ma ng'ama miyo nyalo kawo nyathine ka en odonje shift mako gwen to bi gi nyathi oket kanyo odhi mbele gi tich makoro ne kambi koso mane busy ne wawacho ne jogo ma jokembe olos kuonde ma mine nyalo bede gi konyruok mar kaka irito nyithindegi to ng'a bro rito negi nyithinde koso kambi be koro ndiko na nies ok ing'eyo ni nitiere kembe madongo mosetimo maka ka Safaricom ang'eyo
Kenya Airways kane an brand manager no introduce creche. Yes. And nitiere kaka okang' ma ikawo mondo mi wa make sure ni to ka waneno ka nyathini ni biro ka mang'eny ahinya, binin gi wach moro machandi e ot mamiyo ok inyal bedo stable mondo mi ibed gi kony makare, nikech ok inyal bedo ni pile ka pile in gi kaka ikawo nyathini ikele tich. Magi gin kuonde mikele nyathi ka en emergency situation. Ok ni mapile pile ni odiochieng' kodiochieng' ni ting'o nyathi ibiro tich gi nyathi mana kin gi emergency. Ka in gi wach momaki to nyaka idonje tich. Koro iwinjori gi jatendi tikawo nyathini, ing'eyo ni nyathini is in a safe place. 1, 2, 3 days and you get back to normal. Ma bende kelonwa wach mar ere kaka joma mine nyalo dak e family to gi make sure ni gin gi the right support. And wawe kata weche nyithindo kende, nitiere mine madongo ma osechako bedo gi premenopausal conditions mamiyo koro hormonal balance ok ni maber. Koro en ng'ano ma samoro iyudo ni nitiere gigo mo o experience ma ok osebedo ko experience before, mood swings and all that. Be wanyalo bedo ni anyuola ong'eyo gigo ma joma mine are going through so that we openly support joma mine kuonde mag tich, nikech ne wawacho ni wan gi migepe adek. Wan gi mine mag corporate matiyo giwuok gidhi e tich kuonde ma olony. Wan gi mine manie ohala, moko magi ohendegi to moko bende gin e ohala e bwo migepe mopogore opogore. Kaeto wan gi mine ma gin dala, gitiyo tich maduong' ahinya mar rito dala, neno ni familia obedo e yo makare, chiemo tede sami onego tedi, nyithindo koa skul. Ma bende en tich ma kaber to ng'ama miyo matimo tijni en ng'ano monego ng'i, kendo ka en gi dichuo ma understand to nego bed ni bende miye kete chenro moro ka en gi nyalo mar mondo mi en bendo bedie gi nweng'o moro monthly allowance. Ka chopo end of the month to en bende nitiere kwande moro monyalo goyo ma ok odhi ochako wacho gimoro amora modwa timo. To pod wan gi group moro mar ang'wen, mine manigi nyalo to manyo tich to pod gionge thuolo mag tije makamagi. Gin bende ere kaka inyalo sirgi gi jok ma gidak go, anyuola, kanyakla kata mana gi wede? Asetiyo gi mine mane migawo mar ang'wen miwachono, kendo kane an I have served in the last 2 terms kaka jakom mar Sweden Alumni Network. To iyudo ni in the alumni network wan gi network of jogo odhi motiegore e piny mar Sweden specifically for that particular network, to giduogo to pok giyudo tich. Samoro oseyudo kare mar dak, samoro pok oyudo. Wakawo joma minegi waketo gi kamoro achiel to wa create networking so that jogo mani kuonde mag tich, jogo manigo hendni nyalo interact kodgi easily, kendo gibedo ni ginyalo ng'eyo kuma nitiere chance mar yudo tich kata chance mar ohala moro. Another thing en Women on Boards Network. En network maduong' kendo motegno ma an achiel kuomgi. To magi joma mine magin jotelo e piny ka. Samoro en chairman mar kambi mar board, samoro en jatelo mar kambino. Tiyudo ni wabedo kendo waloso migepe mar miyo ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni to in gi chance mane minyalo kawe ng'ato. To an bende ka an gi ng'ano mamanyo kako nyalo konyore, taketo kanyo. Tanyisogi ni ma en miyo ma jahigni kata 25, osomo gima kama, CV mare ka in gi gimoro amora to kony nago uru. Kendo iyudo ni response is very fast. Kata another thing mwatimo, wakonyo joma miyogi mondo mi gibed ni ginyalo loso otesegi e yo makare ma kotasni ochiw kamoro to en gino minyalo ng'i kendo nyalo yudo godo konyruok. Erokamano ahinya. Ng'eni kwa dhi nyime gi twak ibiro bedo gi nyiswa